of the Azimio coalition, and that even Kalonzo and the others recognize. And therefore, any meeting will have to be participated in by ODM for it to make any sense. Yeah. Let me just support her on that. Yeah. You know, I think our brothers in the other parties are missing the point, because convening a party meeting or a coalition meeting, it is the responsibility of the Secretary General of that outfit. The Secretary General of Azimio is Junet Mohammed. Junet Mohammed, I spoke to him this morning. He has not convened any meeting. So if they hold any meeting, that will be meeting kwa chai ama kangaroo meeting. It will not be an Azimio meeting. Thank you. Asante sana. Okay. Sawa. Oduma na wacho kaka wase wachoka ni wawinjo ka jowa moko mag Azimio wacho ni gidwa golo ODM e Azimio. To gima duong' mo wacho kawuono en ni ODM onge gi winjruok moro amora gi Kenya Kwanza, ma en official mitero ka Registrar of Political Parties magolowa as a minority party. Gima wacho kawuono ni one minority party kendo wan e Azimio. Kendo wach moro amora ma ng'ato wacho ni nikech jowa mamoko ni e sirikal ni koridwa no golwa e Azimio, kendo mondo golwa e kombe mag bunge ma jowa obete, mane gimwa kwedo ka odiochieng' ma kawuono. Bang' Raila Amolo Odinga e jatelo mar Azimio coalition. Ma ng'ama dwa gole e kome no, be wewa mana kaka ODM piny. Erokamano.